Paro osebedo mopogore opogore Trevor. Omiyo okanyal wacho ni kanyo mane wakierie. To mokwongo yie benda kuonga wachnegi ni to election observation kata neno ombulu en ang'o. Kaito mano dhi konyo wang'iyo godo ni to nwakier kanye tang'o mamiyo bedo janene ombulu bedo gima important nikech ing'eni kawuono arwako law diplomat. Mopogore mang'iyo godo nikech ka untie kaka waneno kaka ting'e samoro en gamach. To koro kawuono arwako law jathek. Neno ombulu en tiende ni ochano ng'at maneno kama ji ariyo yie kata ruedhi ariyo yie. En tije tich neno gi. Koro koda nyarwath achiel omako nyawadgi dhi godo kochomo godo aridi otero aora. En tije tich neno. Tije ok tich konyo. Koro koseneno to dhi ondiko mos koduogo piny to wacho ni rwath makama nyoloyo nyawadgi nikech no chiemo maber. Kata nje no miye tiang' maber, omiyo gar gi lum maber. Koro tiende ni ng'at machielo madhi gi rwath cha nyalo chiemo maber kapod ok otimo ang'o. Abodo ok odhi e lweny. To ka dipo ni nitiere kata samoro yath mancha nochwe godo kata nyoko miye thuolo kaeto koro lipodno konyo ni to ka ruedhi dhi kata kinde duto mar ruedhi dhi tang'o gang'o monego beni timo nade. Monego beni timo nikech ng'ato be samoro nyalo miyo rwath chiemo ma ok owinjore ma samoro miye teko moro moko nego beno bedo godo. Koro mae mamiyo ni kinde duto mantiere yiero wabedo gi observers nyadiriyo. Ka gin yiero mapacho ka to wabedo gi jok maluongo ni domestic observers to gi international kata foreign observers. Koro nekech mane en yiero mar EU waduto tene wan international observers nekech machacha ne en gir African Union. Koro mache momiyo ncha ne wachako ng'iyo gi kaka ncha ne campaign ni ochakore godo to bende jok mane ni ka benja no migi thuolo maber mar luoro pinje to kancha ne gidhi tich samoro ng'ato nyalo dhi e piny moro to president no tamore ni ok odwa romo kode. Koro mana kaka wacho ni yiero en ga process manyaka koro mino chopo nyaka mikoro no chopo kama koro ne ikwani ombulu mokwano ombulu molandi ombulu. Koro kaduoge penjo ni mi wacho Treveni gigi nitiere weche mang'eny manyo timore. Omiyo kwanyala ng'at moro amora manyalo wacho no singo wach achiel mo wacho ni mae gima nyo timore momiyo koma kama nyo bayowa nyalo bedo ne riambo nikech gigi ne gin gik mathoth. Trevor king'iyo pattern mar ombulu cha kaka nyo goe ma bende kaka ncha ne wase bende lero chien kacha tiyudo ni pinje gi ne nigi interest mag gi. To koro ok inyal golo pinye interest manyo oseketo manyo odwaro. Nekech king'iyo ombulu no odwa wuok chiegni pinje gi no wuok mondo mi awene suba bendo go wiye nikech nyo wan kode e okang' manyo wuotho kode chieng' odiochieng' mokwongo nyaka chopo aduogo kode. En ni interest mag pinje gi king'iyo to ne wan gi pinje mwaluongo ni pinje Jaarabu. Pinje Jaarabu gi nye gichak gitenore gi wach din mar oganda jo Salam. Nye gibiro wang' achiel. Aya king'iyo odiochieng' manyocha ne igoyo ombulu ni jatend piny mar Palestine ma iluongo ni Mahmoud Abbas nyocha ne ntiere Ethiopia. Tiende ni donjo necha no influence no yuayo emotion mar pinje jo Salam ka. Kae tiduogi ng'iyo pinje mancha wach mabe wasewacho mang'eny kizungu ma Jeibonyo wacho ni kizungu kubwa mar francophone gi anglophone tiende joma wacho dho Faransa bende ne nitiere. To bende kiduogi ng'iyo maling' tichako yudo ni piny Ufaransa be chalo gima lwete no odwa donjo e okang' mogik. Koro mondo mi kik atiek ne senior na Suba we awe mondo en no nyalo chako kelo wiye kae to wabiro ng'iyo kaka mbaka dhi nyime. Okay. Suba in ka neno tang'o mano dhi ataro.